la umoja Migosi Raila Amolo Odinga tinende ne oramo ni entie kod riek ni gokenge moko modwaro mar mondo mi oketi mar kedo sirikal mar Kenya Kwanza tesre. Achiel kuomgi en bako bura magalamoro mano bet tarik 7 pap mar Kamkunji bura Nairobi ka kaka yo mar poro wach gi jopiny mar temo soko gi kolo matut moko kuom gik mowacho ni sirikal manyien ni orem timo. Bura makamano Nyakorom Gajwang' osebedo ka solo paro mopogore e buo ot mar Azimio la Umoja ka duond buche moko bende wacho ni ogi rwako paro makamano. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto ne osingo mar chiwo arita ne kweth mar Azimio la Umoja kokalo kuom jatend migawo mar arita ma iye manyien e romo ma chakore tarik 7 dwe mar 12 higani. Jomadongo wach nitika jakom oramo ni tarik 7 bura nyaka bedi chieng' tich adek jumani. Eote manyocha oro chieng' Friday jomokalo chien nitie mbaka mosebedo ka gore ni to be en ng'anyo koso en romb galamoro mar poro wach gi jopiny. Adieri mar wach ni kanye ken e penjo ma wapenjo ni dibed ni chenro nitie mar jo Kenya e dok ng'anyo. To king'iyo malong'o kaka historia mar weche kosebedo ka nitiere gigi chakore ga gi kidienje. Ikuongi temo keto tiendi lemo go pi ni to chal nade mano tok yiero isenno ka Raila osebedo ka temo kiro wach achiel ariyo mar temo yudo ni to jopiny giparo nang'o nyate weche mamulo piny Kenya gi kidenie. Gin romo mag siasa motelo ncha ne wageno no dhi chakore tich adek mokalo ni to ne gichunge ka jatend kweth manoke od bura Pi Wandayi ne wacho ni ne gitimo kamano kaluwore koda weche mag pinj mane chakore kendo ma dhi nyime. To pinj kata kamano pod dhi mana nyime kata mar KCSE. Koro kata ma dhi tim tich adek ni pod dhi time ka piny dhi nyime. Koro apani chien kacha samoro ne ok itimo ikruok makare bang' ka Raila nowuoyo Kisumo samoro ne pod ok iketo odgi e yo makare. To kaka wanene en ni kaka nene en ni wadhi gi kidieny mokwongo ne en kwedo okenge moko ma sirikal medo keto e kinde ni ikwede gi e od bura to kachiel kod luongo jofwambo to gi twak kata chiwo paro kaka jogo ma jekwedo piny owacho. Ne waneno kane report ni nyimo od bura ma otenore kod commissioners mag IBC kendo kweth mar Azimio la Umoja ne okwedo kendo ma gichwe giwacho ni okijal bede kanyo mar komiti no mar JLAC ma bende winjo ng'ur ma opedhi wach dwaro golo apisas mag IBC 4 commissioners 4 kendo gikone kata mana kane osepedhi report e od bura motenore kod golo kana chugo put ma winjore bede nche ni chugo jatend piny Kenya manche ne otimo mono non commissioners gi to no ka kweth Azimio pod no chako ng'anyo kendo e kidieny makamano. Koro sani koro igole od bura nikech chal ni koro kacha sekadho od bura koro duoke kuom jopiny romo gi jopiny. To bang' romo gi jopiny no ing'eyo ni koro biro wuok from romo ma iromo roma kiwuoye kech gini bok digirome hol achiel gidhi rome kar pap moro donge. Koro kanyo en chokruok mar jopiny. Koro mano chalo gi miluongo ni rally. Koro waneno ka en romo ndiyo to en kidieny modhi terowa nyaka kama samoro nyalo wacho ni koro waseromo mobedo matek kare koro wadhi e ndara mondo wadine chenro moko ariyo adek kik dhi nyime mondo sirikal owinje kama gine diego mondo giyie kod dwaro marwa. Koro mano ang'iye ni en yo ma Azimio la Umoja temo reyo go wi pi winjo ni to chal nade jopiny winjo miel ni koso gimede kaso volume mondo medre. Tich adek wageno mar neno ni to odhi chakore nang'o nikech kanyo mwadhi ng'eye ni to ochomo kure. To johera mag Raila Odinga gi Azimio la Umoja pod ok wang'eyo ni to dhano chung' komane ahinya nikech samoro kokuji wacho ni amba waol gi siasa e kinde siasa podi to nitie weche moko makomul ne japiny to japiny wuok nitie japiny mabiro wuok mana oko kech kosemul ne weche moko mong'e ni Raila kawuono owacho logo joka to nitie ma joma biro wuok ka jugi cha biro mana duogo negi to kanyo manyalo yudore ka koro wan e ndara kendo gi ng'anyo ma samoro kinde ka kinde gi lek moro ma samoro dibed ni kweth mar Azimio la Umoja nitiere godo mar neno ni lokruok obedo ahinya to e weche mantie sani mag IBC weche mag ngima ma koro idho
gi weche makama. Gima penjo maduong' en ni to dibed makare mondo wadog e ng'anyo gi e kinde ni. Mano e penjo maduong' ma sani nitiere. Be en kinde ma owinjore bed ni wadhi e ng'anyo? Erokamano.